Cheno mapile nyochunge kambi maloso tiles mag udi mar Baroda mantiere Isinya e kaunti ma Kajiado bang' jotich bago ng'anyo ka giywak ne chudo manyap kod lwasi marach mar tich. Jotijego nyoloro rangach maduong' madonje kambino ka giwacho ni onge tich mane biro dhi nyime nyaka chop ne winj ywakgi. Ging'ur ni osebet kichulogi osara mar Sh7,000 e dwe ka gige geng'ruok e sach tich bende ok migi, gino ma giwacho ni keto ngimagi e kind akuru gasumbi. Kata kamano, telo mar kambino kokalo kuom jatije Stephen Gitonga kane loso bang' romo gi jotijego owacho ni gisewinjo ywakgi kendo gibiro kawo okang' mowinjore. Wanaandika 10,000 payslip but you are going to receive 7,000, 6,000. Ukipiga absent moja hata kama umegonjeka wanakukata unapata 4,000 na unalipa nyumba 2,000, chakula 2,000. Tunakuwa tunacheza tu hiyo game. We are not going anywhere. Safety. Mtu unaweza umia unakatwa kidole, kuna watu wengi hapa wana vidole. Ukikatwa kidole wewe ndio unaenda kujilipia na ukijaribu hata kurudi huku umepona unaambiwa just to go back. Facilities hapa hakuna. Mtu mmoja wenu sasa akiumia hata dawa ya kichwa uwezi bara. Kwani ni kampuni gani? Ya pili, kuna department sasa inahitaji protect these things, equipment kama clinic. Hapo ni uko high heat of 11,000 and above. Unaweza stay 11, 12 hours hapo mniambie huyo mtu atakuwa sawa. Unalala unaingia kasi saa 2. Unatoka saa 2 ya asubuhi. Are you a real person?